Weche magari takwe wadhi kadhoad na mchumbi jotend arita e kaunti ma Mombasa osingo jwa arita ne jodak kaachiel kod welo duto malimo matimo limbe e kaunti ma Mombasa e seche ma oganda mathoth osechako bago nyasi mopogore opogore mag Desemba. E twak mare gi jofwamb weche, komanda mar obila e kaunti ma Mombasa Stephen Matu okoni moko kuom kuonde magijiwe arita gin gwenge ma rochruok mag arita osebedo katimore e kinde ka kinde. E seche go duol ma ochung'ne bedo makare apaya bende ojude repe kaachiel kod jogo matiyo gi apaya mondo mi olu chike mantiere ma gayo masiche mag apaya. Gikwayo bende weg kambe mag gache jowuoth kaachiel kod loche maringe thuolo malach mondo mi ochiw thuolo moromo. Na wale wageni wote wanakuja Mombasa ya kwamba tumeimarisha usalama Mombasa kona zote. Mtu yeyote anataka kuja kwa Mombasa asiogope sababu polisi tuko imara. Zile area kama Kisauni tumeweza kuweka usalama ya kutosha, maafisa wa kutosha kutoka kwa National Police Service na County Enforcement Officers. We are working together as a team. Tumeongea na hizo kampuni za the bus companies that are applying kutoka hapa kwenda pande ya Western, kutoka hapa kwenda nje ya nchi, kutoka hapa kwenda Nairobi, na hata truck drivers wote tumeongea na wao ya kwamba driver apewe wakati wa kupumzika. Tunajua ya kwamba